Odhiambo machielo kendo nyakwara Ramogi marwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE kokalo RamogiTV odiechieng' mar tich ariyo dwe ndalo 15 dwe mar 8 2023. Wan gi mathoth motendore kod weche ma koro wasechokoni e gwenge mopogore opogore kendo wakelo ni ma oting'o nyakwara Ramogi wach mar doho wito oko dwaro mar jopur ni keth okang' manokawo mar ketogi e kidienje miluongo ni zoning. To bende weche mag twak kind Kenya Kwanza gi Azimio bende wan godo kaachiel kod weche mamoko mathoth moting'o ng'e gwengewa odiechieng' kar otieno ma kawuono. Wadani mondo mi ng'e gweng' mano ma iluongo ni Ludhe Dongo. Bende ng'e kama nyingno nowuokie. Nyakwara Ramogi e weche manyien mag OIMORE wan gi duoko. Mokwongo wayudo thuond weche. Doho mamalo tamore wito oko chenro mar keto jopur niang' e kidienje ma otisi ni zoning. Komiti mar twak e kind Azimio gi Kenya Kwanza opedho paro mar twak e od bura mar dwaro ni ket chenro magi e chik. Dwaro 153 paia. Chenro no ber to ber lakini understand maber. Moko kuom jopuonjre gi jonyuol pod ywak e wi pek mar yudo hola mar siro somo e kuonde tiegruok. Arwakni machiegni nyakwara Ramogi ber koda chakruok nyaka giko inyalo tudri koda kokalo namba mar simu namba mar simu en 2600 kata bende inyalo loso koda kokalo Facebook ma en RamogiTV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle @RamogiTV KE. Par ni gi thuolo mar miyo pachi kotende gi weche ma wakelo ni odhiambo ni weche manyien mag OIMORE. Joloko mara kawuono iluongo ni Wilson Ochuka. Machiegni nyinga en George Bati. Jopur niang' oyudo bwok maduong' bang' doho mamalo tamore wito oko chenro mane oketo jopur niang' e kidienje kaluwore kod gwenge ma giwuokie midendo ni zoning. Jopur niang' ne omako bura e doho kane gikwedo okang' mar pogogi e kidienje 6 e gwenge ma gipure niang' ka giwacho ni ne ok osum pachgi motelo ne chenrono. Gwenge ma ipure niang' opogi e kidienje kamoting'o Central moting'o kaunti ma Kisumu, Nandi kod Kericho, Upper Western moting'o Bungoma, Kakamega, Trans Nzoia kod Uasin Gishu, Lower Western moriwo Busia, Siaya kod Mumias, ka jopur niang' mawuok Migori, Homa Bay, Kisii kod Narok to kete kidieny motisi ni Southern. Jang'ad bura Jal Bura Jairus Nga ogolo chik ni burano ibiro tal tarik 18 dwe mar 9 mar higani. Ji ariyo tony e kinde mane lori mane giidho ne onyono miruti ma ochikie bulo kod jonjore ma ichich ni gin joka Al-Shabab e gweng' ma Usumarini e kaunti ma Lamu. Jonjore mag Al-Shabab mane otimo monj e kar saa 3 okinyi ne oduogo mowang'o nyamburko mar lori no mane osenyono miruti kendo miruti owuoyo bang' fwenyo ni dereba kod jal machielo mane gingo ne otony kendo ringo. Obila ne oringo mapiyo moreso dereba kod jal mane gingo e lori no mabende ne owuok gi chiemo hindi katero Bargoni. Monj no timore seche mane okende bang' kweth mar Al-Shabab timo monj machielo e gwenge mag Koreni e apaya mawuok Lamu kadhi Garsen. Melala naonekana 15 20 wanafika hiyo ile kikundi vile kilivyo. Dereva akasema hawa lazima ni Al-Shabab hawa. Sasa akawa na wania kukata nao washaanza kurusha marisasi. Sasa mimi nikaanguka chini kwa flow ile ya gari. Mizinga inarushwa kwa hiyo gari. Naona hiyo gari kuna pancha moja la tayari nafikiri imechapa ndio maana inayo ikaroli. Tukaroli paka tukaanguka kule. Sasa katika hali hiyo wakamshuti yule mwanzangu lakini hawakakosa tairi, wakapiga bonnet lakini akafuata kwenda, lakini wamemiminia risasi nyingi sana yule mwanzangu. Sasa mimi nilivyowaona wakaenuka kwa wingi kama zaidi ya watu 50 wakakuja barabarani na wakaanza kunirusha risasi. Ogeno ni piny owacho biro medo keto arita mongirore ne joma wuok e alwora ma bende kweth mar Al-Shabab osebedo ka temo medo e monj ma itimo kokalo e miruti ma ichiko e bolo ahinya to e piny makono. Piny owacho ochako chenro mar geng'o medruok mar nengo modhi nyamburko ka gichulo jous mwandu go omenda ma omedore e wi nengo mwandu kaka mane olando wuok tich. Mana kaka dwe no koth leronwa chenro no ket kod jatend piny Kenya William Ruto kendo
en mano mane William Ruto osebedo ka kwedo e kinde mokalo. Chenro mar reso oganda kuom medruok e pek mar ngima mabiro ka nengo modhi nyamburko idho ne ochak kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Kata kamano, en achiel kuom okenge ma jatend piny Kenya masani William Ruto osebet ka seyo kendo ka okayo lake ni ok onyal timo. We will not go back to reckless borrowing. We will not go back to subsidies that benefit brokers, cartels, and people who are politically correct. We will not go back to that. Ruto osebet ka wacho ni tiyo kod omenda ma ichulo weg ohand mauta mondo geng' ne oganda medruok e nengo mwanduno ne en achiel kuom yore mag kuo ma sirikande ok nyal timo. It was costing us 16 billion shillings every year to subsidize fuel. It was costing us 3 billion shillings every did I say every year? Every month. Every month. It was costing us 8 billion shillings every month to subsidize unga. It was costing us 3 billion shillings to subsidize electricity. A total of 26 billion shillings every month. The decision to subsidize unga, fuel, and electricity was not an economic decision. In a year, we were going to spend 300 billion shillings on subsidy that benefits nobody. Kata kamano, e lendo mag nengo mauta mane otim wuok tich, nengo mar petrol kod diesel ne okoloki okang' maket kod chendo mane tiyo tend piny owacho machon, ma jatend piny osebet ka kwedono. Duol matayo nengo modhi nyamburko kod teko stima EPRA ne oweyo nengo diesel e siling 179 gotongla 6 lita ka lita, ka petrol pod ibiro usi siling 194 gotongla 6 e nengo mabiro tiyo nyaka tarik 14 dwe mar 9. Nengo mag mwandugo ne dhi medore kod kind siling 4 nyaka siling 7 lita ka lita, okang' mane dhi miyo nengo petrol ma itiyogo kod nyamburko kod apiko ne dhi chopo siling 202 lita ka lita. Jata tije mar EPRA Daniel Kipto kata kamano ne okwedo paro ni piny owacho odok e chenro mane tiyo higa mokalo. Kipto wacho ni piny owacho tiyo mana kod omenda mar siling 5 gotongla 4 lita ka lita ma oganda golo ka ginyiewo mauta ma ong'ere kaka Petroleum Development Levy. Ma koro weyo penjo gimomiyo omenda no osebet ka tiyo kata bang' ywak e wi medruok e nengo mauta chakore dwe mar 8 higa mokalo. Penjo bende nitie e wi okenge ma oketi mondo kik omenda no ti marach, mana kaka jatend piny Kenya osebet ka wacho ni ne timore kinde mar piny owacho mane otelne kod Uhuru Kenyatta. Edwin Okoth, RamogiTV, Nairobi. Kawere kod motende gi weche mag mauta, wadhiane motende gi weche mag twak e kind Kenya Kwanza gi Azimio. Jatend kweth jood bura mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa kod nyawadgi mar jood bura manoko Opiyo Wandayi opedho od bura mamalo paro mar chugo komiti mar tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza e od bura mamalo. Mabiro bang' komitino chungo twak chieng' wuok tich mar miyo od bura thuolo mondo miyo puodho komitino kendo chuoge kaluwore kod chike mapachoka. Komitino biro timo twak e bwo ndalo 60 kendo romo gi tend Azimio kod Kenya Kwanza motelo ne pedho ripot margi ne od bura mamalo. Chris Owino nigi ler mar wachni. Kaka yo mar miyo komiti mar twak e kind riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza muya, jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wa kod nyawadgi mar jood bura manoko Opiyo Wandayi orito kendo pedho paro mar yango komiti makamano e bwo chik e nyim od bura mamalo. Kaluwore gi paro makamano, katiba mapacho kae yango twak kaka yo mar tieko midhiero moro amora mokwako jopiny. Jotelo ariyogo oyango twak madhi nyime e kindgi kaka yo mar kelo kwe kaachiel gi dongruok e pacho kae. Ichung'wa kod Wandayi ojiwo jo od bura mamalo kod senators mondo ochiwo komiti mar twak ma ji 10 mawuok e riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza. Piny owacho mar Kenya Kwanza idhi telo ne kod Kimani Ichung'wa kaachiel gi gavana ma Embu Cecil Mbarire. Jokanyo mamoko mag Kenya Kwanza gin seneta ma Kericho Aaron Cheruiyot, jaod bura ma kaunti ma Bungoma Catherine Wabilianga kod jaod bura mar Afrika ma Ugwe Omar Hassan. Kweth mar Azimio dhi bedo e bwo telo ma jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Opiyo Wandayi. Jatend duond bura mar DAP Eugene Wamalwa, seneta ma Nyamira Okong'o Mogeni kod jaod bura ma Malindi Amina Mnyanzi ema dhi tieko kweth mar Azimio. Kweth ariyogo idhi konyo kod jolony e tayo tijegi. Jolony mag Kenya Kwanza gin okil Kamalo Kamudhomi Thiang Kolu, Dr. Linda Musumba,
Dr. Duncan Ojuang kod Nick Biketi. E komachielo, jolony mag Azimio gin Jeremiah Kioni, Professor Adams Olo, Abubakar Zain kod Lin Ngugi. Komitino biro romo kod tend riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza e bwo ndalo 60 mabiro kendo chwalo ripot margi mogik ne od bura mamalo. Maen ataro kod dwaro mar riwruok mar Azimio mane dwaro mondo twak otim e bwo dwe achiel. E okenge mar yaro siwandha mar twak kaluwore kod dwaro mag Azimio, komitino biro romo kendo kawo pach jopiny, jolony kaachiel kod grube mopogore opogore. Apisi mar spika mar od bura mamalo kod mano mar Senate kaachiel gi karende maggi biro chiwo kony madwarore ne komitino e tayo tijegi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Odhi nyime ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga okwedo lipode ma yango ni otiyo gi thuolo mar twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza e manyo lemo e sirikal. Raila wacho ni lek mare en ni jo Kenya oyudo resruok. Raila oloso ik mar rawera moro ma yangore ni ne otho bang' kane obila omonje ng'anyo e kaunti ma Makueni. Raila oseyo obila kuom tiyo gi teko mathoth kendo dhi ataro mar ratiro mar oganda. Kalonzo Musyoka ma en jakanyo e twak makamano okoni onge tugo ma idhi keti e mesa mar twak ka giromo kod jokanyo mag Kenya Kwanza. Sisi tulisema tulidhania kwamba ile utawala ya kidhuluma na kimabavu, utawala ya mauaji, ilikuwa tunafikiria kwamba tumezika kwenye kaburi ya sahau. Kumbe bado tuko na katiba kwenye karatasi, lakini vitendo bado havijabadilika. Tumeona sasa udikteta ikichipuka katika taifa letu. Akisaweka hiyo ushuru kwenye hazina kule, sasa anataka kugawanya hiyo, sasa anakubagua. Tumeona leo kwa magazeti vijana wa Kenya wakajitokeza waka-apply waajiriwe katika idara ya utoshaji ushuru KRA, and only 2 communities wakapata 58% of those hizo nafasi za kazi. Kumaanisha vile Gachagua amekuwa akisema Kenya ni kampuni, wenye share ndio wanapata kazi. And I've told even our friends on the other side, we are not here to waste time. We are not to play games. If you want to discuss the problems, wizi wa kura, agenda yote iko hapo. Yeah? Hiyo mambo yote tuyaweke kwa meza bila mtu kuwa na nia mbaya. Odhi nyime jatend Kenya William Ruto ne oyuoro e ik mar Mosenindo David Chepkwony ma en wuon par gi jaod bura Manjoro Charity Gadhambi e kaunti ma Nakuru. Jatend Kenya otiyo gi thuolono mar kwayo jo Kenya ni omiye thuolo moro mar tiyo negi kata moromo mar tiyo negi kendo chiero uchumi. Ruto ne oten kod jotelo mamoko moriwo koda jalupne Rigathi Gachagua ma omedo ni chenro mar twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza en mana mar jiwo uchumi maonge wach machielo kendo. Nakuru County ni county namba ya 3 Kenya mzima ambayo imetumia mbolea nyingi. Kumaanisha ya kwamba Nakuru County mnaelewa umuhimu wa kuzalisha chakula. Wakati wengine wanafanya maandamano na kubeba sufuria kwa kichwa, nyinyi mlirudi shambani mkatumia mbolea, sasa tunaona chakula iko tayari. Mimi nataka niwahakikishie, tutahakikisha ya kwamba chakula mliozalisha mnapata bei ya sawasawa, na vile vile mtatusaidia kulisha Wakenya wengine. Rais, kuna mazungumzo yanaendelea huko Nairobi, inaongozwa na huyu Karinda na huyu Cheriot na kina Kimani Ichung'wa. Nyinyi muendelee kuzungumza huko. Sisi mazungumzo yetu ni mambo ya chakula, mambo ya bolea, mambo ya barabara, mambo ya maji. Hiyo ndio mazungumzo rais wetu na mimi na hii team kina Musalia tuko naye. Kawadhi weche motende gi somo en jakom riwruok mar mbalariany mag ji giwegi Stephen Gari okwayo piny owacho mondo mi ores mbalariany go manitie luoro ni nyalo podho. E twak e kinde romo mar jodolo mag Catholic marango weche mag somo, jodolo go wacho ni lai manyien mar siro jopuonjre mag mbalariany odiro oko sir ma piny owacho ni osebedo ka chwalo ne jopuonjre mag mbalariany mag ji giwegi gino magikone dhi miyo gi podho. Judith Omondi ni kod ler mathoth e wi wachni.
Mana ndalo matin bang' piny owacho keto kenge mag tiyo kod lai manyien mar siro somb jopuonjre mag mbalariany, ng'uro wuok kuom riwruok mar mbalariany ji giwegi makoni piny owacho chano neno ni mbalariany go mag ji giwegi opodho. E lai manyien mar siro jopuonjre ni, jopuonjre mane oketie mbalariany ji giwegi biro mana yudo hola to ok sir e yor scholarship mar piny owacho. Gino ma jakom mar mbalariany ji giwegi Stephen Ngari koro wacho ni omiyo jopuonjre mathoth oringo kuonde tiegruok go. Funding by the government and giving them to excluded students and excluding private universities is geared towards forcing the students to select public universities only, and parents should get equal opportunity to access public resources. Ngare mane twakie kinde romo mane okelo jopuonj madongo mag skunde ma otelnegi kod din kopere okoni ok gin jopuonjre ma omeo kende masomo e skunde mag ji giwegi ka olero ni ber mondo mi nyathi ja Kenya moro amora machulo osuru omi thuolo mar somo kod sir ma ok ochungi kod kar somo achiel. Not only rich students choose our universities. Poor students want to come to the universities of their choice, and they should be allowed this democratic space of choice and get the support from the government as is stated in the Presidential Working Party report that we presented to the President a few days ago. Thank you. Okoni giluor ni thoth jo Kenya ma osebedo katiyo e mbalariany go biro wito tijegi kaluwore ni moko yudo jopuonjre matin ma ok nyal chulo jotich. Universities have been negatively impacted. Some only getting less than 10 students, less than 100 students. And this is going to kill even the HR, the human resource in those particular universities. Piny owacho ne oketo mana jopuonjre 9,000 higani e mbalariany mag ji giwegi ka ipimo kod mane oket higni ma okalo mane ginyalo kata mana yudo ma ohewo jopuonjre 90,000. Komiti mar somo e od bura ne ogolo chik mondo mi duol maketo jopuonjre e mbalariany okungo sir mbalariany mag piny owacho kod keto kwan mathoth mag nyithindo kaka achiel kuom yore mag chiero mbalariany mag piny owacho manyaka dwe mar 6 higani ne ni kod gowi ma hao bilion 60. Judith Omondi, RamogiTV. Pod wan mane mago motende gi weche mag somo kama jopuonjre mathoth madonjo e kuonde tiegruok ma oting'o mbalariany kod mago motise ni TVETs pod yuago pek e chwalo kwayo mar yudo sir mar omenda mag somo. Apis jaod bura ma Uriri ne obago chenro mar puonj ne jonyuol kod jopuonjre wi kaka jopuonjre nyalo yudo resruok e midhiero no. Chenro manyien mar siro somb jopuonjre madonjo e mbalariany kod kuondego mag tiegruok mane oyaw ayang kod jatend piny Kenya William Ruto tarik 3 dwe mar 5 mar higani pok odonjo makare e it jopuonjre mathoth kaachiel kod jonyuol. Moko kuom jopuonjre ma bende osetemo yudo ti chenro ni maberberie bende kod nitiere kod pek e oro kwayo margi mondo giyud omenda kuom piny owacho ka okalo e mbui mabende ne oyaw ayanga kod jatend migaono mar somo Ezekiel Machogu chieng' 31 mar dwe mar 7 mar higani. Gima ok awinji to nitie yo manyien ma gikelo kaka onego bed ni jaso form gi yore duto to onge gima wang'eyo. Wanyalo jase to wajase makosa. Koro nyalo miyo wanyalo lal ka ok wayudo pesa no. Chenro no ber to ber lakini understand mok understand maber, but ka yudo ng'ama nyalo guide maber anyalo go through it ma ayud loan. Magi ne oyangre kinde romo mane obagi kod jobon Mauri Mark Nyamita e skund sekondar Mauriri mane okelo kamoro achiel jopuonjre, jonyuol kod migepe mamoko mag piny owacho ma oting'o mano mar keto jopuonjre e kuondego mag somo. Romo nothoro ni maduong' ne en mano mar keto ler e weche ni manyien mar piny owacho mar jolo somo e kuonde tiegruok. Ng'eyo maler e wach ni jonyuol onge godo, nyithindo be onge godo. Nwano ni ber mondo mi waluong jotelo go motelo ne sirikal kata motelo ne program aina gi machalo jo help. Anwang ler, janyuol nwang ler, nyathi bo nwang ler e yo kaka idhi tim chenro masani wan godo ni. Wengi hawajui na ndio maana tuko hapa. Na ningependa kuhimiza kama watu wengine pia wangeweza fanya kitu kama hichi, watengeneze masemina kama hizi, tuende all around the country tukihamasisha watu kuihusu. Hii njia serikali imetuletea hapa
Huenda inanishinda, sielewi sana. Ningepata nielimishwe kidogo, nijue natoka wapi na ninaenda wapi, sababu kuna forms zinasumbua kujaza. Moko kuom jopuonje wacho ni gisetemo dhi e mbui mar oro kwayo margi ne omendani, kata kamano kwayo margi ok chop kare. Sama atemo manyo loan, pek nitie kuma ok understand, kuonde moko matindo tindo manyaka abed mana gi ng'ama nigi lony manyalo gaida. Jonyuol kod jopuonjre wacho ni chenro ni mar siro somb jopuonjre ber, kata kamano ber ka koro itime e yo ma jopuonjre yudo yot e sama gioro kwayo margi. Dwaro 153 paia iyali. Koro kang'yo kadok e high school ndako chacha nayudo mana scholarship cause najatug mpira, kasto principal marwa nonyalo jola mang'eny korka fiko noendo. Kech babwa noweya gie kore to otho ka result nowuok awoka ni. E chenro ni manyien ma isiro somb jopuonjre, omenda ichiwo ne jopuonjre kaluwore kod nyalogi, kendo mana jopuonjrego ma omi thuolo e kuonde tiegruok mag piny owacho ema yudo omendani. Gima gino nyisa ni kare aparo ni ng'eny nyithindo gi jonyuol pod ok ong'eyo kaka ginyalo timo gini. Koro an anyalo mana kwayo sirkal ni mondo gimed yawo program ni e ndalo modong' matisni, sensitization odhi kaber to every constituency ka constituency kata county ka county, mondo nyithindo kik tim makosa. Koro list no wadhi yudo e nyithindo ma uriri, wadhi temane ni mondo walu, mondo wang'e ka gitimo gi apply maber, to ka that scholarship odonjo negi kako onego bed ni donjo. Juma, RamogiTV, Migori. Erokamano nyako Ramogi kuom keto RamogiTV adani mondo wakaw yo marwa mokwongo e weche manyien mag OIMORE odhiambo ni. Ka pok adhi e yweyo no to in ma itimo Okinda kendo oro na ote mari watema ne kanyalo kwanyi mokari adek ka wadhi nyime. Okinda Evans Jazigomre wacho ni winjo kaka wakelo ni weche manyien to nang'o momiyo openjo nang'o misomo mana ote ne machon. Koro gima nodwa wacho sani ok owacho. Nowinje ndek mondo wasoma sani no wang'eni to pachien mane. David Toto Wuoda Owila kawuok Siaya Ndori to awinju maler ahinya kod mama niluongo ni Christine Odeny, nyamin gi Brenda bende kod Karen Odeny from Oyude Market. Okay, sawa. Owino Kamin Omolo mar Ngodhe jalup jatend piny obed jalua kendo chake ng'awore. Okay, okang'eni ang'o mowacho momiyo Owino Kamin Omolo wacho kamano. Omosh Digaro Land Cruiser wacho ni chenro mar OIMORE chopo makare ahinya gwenge mag Kamatuka. E sekta mar somo to sirkal winjo kete rang'iny mamalo, winjo ging'eyo gik manyalo konyo japiny mondo japiny kik bed gi pek. National Rapemo wuod gi ogola Bandeko mor gi RamogiTV omianeno rais mar wa pile pile an ja Kachieng Bongo. Erokamano ahinya. Odhiambo janamba kapiyo jasema wacho ni bati jo Kenya Kwanza gin gionge weche mochomo kuno ma ginyalo wacho ma ok gituomo jo Azimio yawa. Mano penjo mare en bende. Okay, mano en bende ka kuyo dur Julius Kantie mane kabich Posho Mill wacho ni dadi cool poda an kodi kendo winje ni sirkal otie kod million en ga mana billions. Ang'o mi en mana billions to gik mwaneno to opogore ok chopnwa kaka billions go winjo bed ni tiyo. Okay, mano bende penjo mare. Wilberforce Otieno wuod North Kanyamkago wacho ni en bende okwayo mondo ganda mawuok North Kanyamkago kod oganda jo Kenya, oganda joluo mondo mi otimie application kata okwayo e wach mar yudo hola mar help Kamien Jakawino. Wacho kamano. Wacho ni winjo chenro kipole kendo wach bai partisan e kind Azimio kod Kenya Kwanza to neno ka chal mana hot air nikech okone ka nitiere political goodwill. Wacho ni gik miwacho mawuok e dho jotelo ma Kenya Kwanza kod Azimio chal ka gima pok gichiwore ahinya mar neno ni duoko wuok e twak majalo kama. Opio Ndwari wuod Kikonge wacho ni bati awuoro jonjore mag Al-Shabab ma otamo sirkal tieko. Wach malich ahinya. Oching jalego pap nyadiel bende wacho nosema olo machiegni kod RamogiTV kendo nena malere county 041 mano Siaya. Tuti Cardinal mar Migori wach mbaleriany no to onego sirkal ong'inwa malong'o nyithindo dhi nyore mbele ka. Koro sirkal oket ler kendo ng'eyo makare. Pastor Komborwa Kadem ong'era Ramogi ler pa wach somo to dwaro ler ahinya. Greetings bro, keenly following baba ni Steven Utho kod mama ni iluongo ni Isdora Utho ka gintiere ka gan kocha. Wacho ni afwanegi mano ka gan ndiru iluongo ni Shem Utho Soja. Erokamano nyako Ramogi yiena mondo akawe gi kanyo. To kata kamano in pod med ndikona weche manyien pod nitie
madhiduogo kar ka. Miwinjo komako pachi nyakora Ramogi midwa ni gole pachi tindiko ne namba 360 kata bende Facebook RamogiTV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle en @RamogiTV KE. Wakau yo kaduogo purwan gi mathoth kigidhi mabor. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to RamogiTV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E RamogiTV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama ipimoe, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta mana e RamogiTV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo RamogiTV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Machiegni kendo nyakora Ramogi bang' wuok e yweyo wadhi nyime gi weche manyien. Nyasi mar alam kendo rapara mar ngire Mishere Mugo ne obagi kawuono e kanisa mar All Saints Cathedral e boma ma Nairobi. Anyuola, wede kod osiepe mag mosenindo ngire Mishere Mugo ne omolo mar pare kaluwore kod tich manotimo e ngimane mane okelo lokruok ahinya e sekta mar somo kod kedo ne ratich oganda. Joma ne oloso e nyasino mar paro mosenindo Mishere Mugo bende ne opake kaluwore kod chiwruok mare bero sekta mar somo, bedo jandik buge mang'ula kendo jakedo ne ratich oganda mane ok mung' wach. Mugo bende ne omuko ohinga mane thiro joma mine kinde mokalo, kano bedo miyo mokwongo telo ne kar tiegruok mar weche mag tuke malombo oganda e mbalariany ma pacho ka. Just under 7 weeks ago, I held my mother's head, rubbed her back as she coughed 3 times and took her last breath. I laid her head on the pillow, and so began my journey to memorialize my mother. Thank you for standing with me as we memorialize our mother and grandmother. Her nurturing spirit and indomitable will touched communities and institutions worldwide, resulting in numerous prestigious awards. She had a special relationship with each of us. Even in our holidays,
she demonstrated the philosophy of Utu and Ubuntu. Whenever she came home to visit, she showed us her love, and she showed it to every member of their family. We've just had my old teacher in high school, Mrs. Gachukia, who was also taught by Meshere, how Mrs. Gachukia was impacted by Meshere. Mrs. Meshere impacted on each person that she interacted with. We gather here to honor Meshere Gedai Mogo, a playwright, author, and the first female dean of arts at the University of Nairobi. Wadhi nyime wadonjo ne weche mag thieth. Jatend migao mar thieth Susan Nakumicha koro kwayo wede mag joma osethiedhi ne tuoche mag obwongo kod dang'ni mag paro mondo chopo kawo wedegi ka oloso kinde limbe mare od thieth Madhari Teaching and Referral Hospital. Jatend migao no owacho ni onego opuonj oganda ewi tuoche mag obwongo kod dang'ni mag paro mondo duok chien akwede ma ji ni godo ne jogo mani kod tuoche makamago. Nakumicha osingo bago romo kod riwruok mar tend loch gwenge mondo kony neno ni kaunti ka kaunti obedo kod od thieth mag tuoche mag obwongo. We have a social issue where we have patients who have recovered. Unfortunately, they are still here because one, the families and the communities that they come from are not willing to have them back. And two, that there are those whose families have not been notified. So as an immediate action, we are taking contacts, and the sister will generate the risk together with the doctor that we, myself, I'll reach out to the families of those who have recovered and they need to get home, and their families who are not aware. I will reach out to them through my office. We want to work together with the institution to create awareness around mental illness. I have realized that there's still a lot of stigma. So we have agreed with the CEO that we shall put in budget to ensure that we create awareness around mental illnesses so that the society can be able now to get away from the stigma. Johala ma Nyamasaria ma osebedo katimo ohala e ginga paya koro nyalo buonjo kaluwore kod fungruok mag yudo bang' tend kaunti ma Kisumu singo mar gero negi chiro manyasani. Kaka lipota marwa Steve Bikolero, johala go koro mi ndalo ariyo mondo muk otende kod udi manitiere kanyo kendo gidar mar chiwo thuolo ne gedo makamano. Kuom higni buora, johala e kadak ma Nyamasaria osebedo kaloko ohala e genga paya mayudre kar dagno ka gin kod lek mar bedo kod chiro. Bang' fwenyo ni ohala dhi maber kanyo, gisendiko ne piny owacho, to kata kamano dwarogi osebedo kagore Luanda. Chiro mane wayudo kaka nogore odugo lokore makoro ken chiro kaka ne wang'eye. Influence odugo donje kaluwore gi loch manosebet ndalogo, wan ok udwa bedo empowered ikelo jomoko none mondo tim ohala ka. Koro wan emayo wa chance. Wasebedo kwa fight mondo chich uduogonwa. Kata doko ni ohala dhi nyime kae, midhiero to pod gikaloe kaka nok mar nafas mar timo ohala e kind mamoko. Mokwongo chiro thin, to joma ni e chiro ne ng'eny mok nyalo. Mokwongo ne en ng'at achiel nokawo lowo mar chiro moloko mare moketo ji ariyo. Ma 10 by 10 en siling 6,000. To en kod kanyo udi 10. Wuoth marabora ni gikone to koro nyuolo lemo bang' tend kaunti ma Kisumu singo mar gero chiro manyasani Nyamasaria ka koro migi seche 48 mar dar. Wayudo ka market cartels nosedhi mokawo space mar market, moko gikete car wash, moko gigere ute gilokore landlord manyaka johala koro gikawo pesa kuomgi. Koro agolo amri, koro wadhi clear market no king'e ni in gi giri moro kanyo nyalo bet ni rach kata timo bang' seche 48 igol. Manager mar boma ma Kisumu Abala Wanga bende nolero kit chiro magigeto gero komedo ni gedo mare ibiro ru mondo johala go odogie. Kwanza kwase clear to fence, waketo ne fence to wadhi lose open air. Wadwa gero car sections mopogre yore. Wadwaro ni ndalo 60 to wasetieko ma traders ni kanyo. Kwase muko gigo mwa clear
to wamiyogi sehemu achiel ma gidhi tiyogo kaka open air market ka wagero konchiel. Kwatieko gero konchiel to gidonjo to watieko konchiel modong'. Fungruok ma kamano oweyo johalago gi ile chunygi ka gipimo mor ma gin-go. Jochiro gi johala omor. Dhano osebedo ka uso ndara kacha. Nyamasara ka godhiambo kochopo to samoro kama dilude tami. Nyamasara godhiambo kae kuneno to chiro kae waseyudo accidents. Chakre kawuono ndalo ariyo chiro imuko Nyamasaria, ibed jakisi, ibed ng'ama nade, ibed ng'ama nokawo lo ruoge chiro. Mane gima duogo timo nade monego watim. E seche gogo koro gisingo mar luwo chik manogol kod maneja mar bomano. Chiwo rambe la bala wanga ni ane korot midwa walno. Ane makwongo walo oda. Ukinyi ng'ata mane chiro Nyamasaria mane ot mora mora ma exo kabe. Omexwa no golo kapok abala wanga ochope sa mobiro gi tingane mumuko Nyamasaria. Kaka achiel kuom yore mag neno ni giluwo kendo girito chike manogol kod piny owacho mar daro johala mauso e genga paya, tend kaunti ma Kisumu kokalo kuom maneja mar bomani abala wanga kawuono golo chik mar daro johala kendo muko udi mentie genga paya mar gero chiro manyien e seche 48. Steve Biko, Ramogi TV. Wadhi nyime nyako Ramogi. Riwruok moro ma ok mar piny owacho ma idendo ni Inuka Community Developers Network komakore kod Media Focus on Africa ochako chenro mar go mbaka gi jopiny kod jokanyo e sectors mamoko e manyo yore ma inyalo jiw godo telo mar joma mine e kaunti ma Homa Bay. Chenro no bende geto na ni joma mine e kaunti no onywandi kendo kwan gi omedore e lemo mag telo ma ok mana kombe mag siasa kende. Wakelo other voices on board. We are involving the men, we are bringing in the local administration, wakelo the religious leaders, mondo watwagane kanyakla, wane kaka wanyalo miyo joma mine mijingo. E seche gi to wanyalo wacho ni at least piny osebiro mayom nikech mine manotelo mbele go koseyawonwa yo at least wan gi pogruok to pok obedo makare. Koro mine pod wawacho ni mine mondo med wuok oko mondo kaw kombe gieki ok only in politics but also even the head offices. Sani endi nitiere kombe miyiero ma onego bed ni wakaw. Koro ayudo puonjruok malach kendo kumwa e gwengewa wadhi keto mondo mi kendo wang'ni e yiero manyien mabiro joma mine kwan gi oidh malo moloyo kaka sani e Homa Bay County. Ndalo machon ma neno ng'at mabedo e pap. Mini ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en man. An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur general. Igome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi ka mongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ouru Superstores Limited. Wani duka maduong kendo namba chiel. Waidore boma ma Kisii. Wauso chiemo mopogore opogore kod mwandu magadu ya mamoko. Magedo koting'o mabati mar Dumu Zaz, Galshit, Simiti, chumbe magedo e kind mamoko. E nengo moyueyo. Mondo ing'e mathoth, yuana tole namba 011-111-500 kata 011-111-500. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Yud mwandu e nengo moyueyo kata umenda maitiyo godo. Machiegni dala. Machiegni ya Ramogi bang' wuok e yweyo no koro wadonjo kamana piny ni bende ng'eyo nying moro ka. Gweng' ma Ludhe Dongo e kaunti ma Homa Bay thoro go mbakane ka ji loke e yore mopogore opogore. Nyako Ramogi, bende in kod ng'eyo kaka nying mar gweng' ma Ludhe Dongo nochakore? Jafwambo marwa Millicent Adhiambo kolonwa chakruok mar nying Ludhe Dongo e chenro mar ng'e gwengewa. Nyakwara Mogi Ajwang', machiegni tielo machielo e chenro mar ng'e gwengewa. Kawuono wan e gweng' mar Ludhe Dongo mayudore e kaunti namba 43, mano kaunti ma Homa Bay, kamoro ni East Kagan. Ludhe Dongo, Ludhe Dongo. Iparo ni ang'o momiyo nochak kar dagni ni Ludhe Dongo? Onyalo bedo nonro mar nying ng'ato, koso tim manitimo e alworano ema miyo iluongo kae ni Ludhe Dongo. Jogweng' modak kae to paro nade kata wacho ang'o e wi nonro mar nying gweng'ni? An nyara lego to stoch Ludhe Dongo ang'eyo matin nikech abiro kae higa 83 tayudo ka en Ludhe Dongo kaka en no, mak mana ni kaka nawinje ni ne en kama lweny ne ng'enye, ne gihinyo timo gik moko gi runge ka gigolo godo ji. Gimang'e kuom Ludhe Dongo ni Ludhe Dongo kaka wawinjo stoche ka nikonowa, Ludhe Dongo nobedo form ni jok mane ka ne gin jok ma ne gihero lweny, ma koponi ikoso ne ng'at achiel to wang' ne gibi dhano pakarai ma gigoyi, to ne gibiro gi yiende Ludhe. Koro momiyo ka noluong ni ochak ni Ludhe Dongo. Mani story mang'eyo ma Ludhe Dongo ka. Ludhe Dongo kaka ng'e joma nodak ka ne tijgi tek. Jodongo makwerewa manodak ka ne gin joma ok tugo. Wasewinjo paro mopogore opogore kaka jodak lieko nonro mar Ludhe Dongo. To mana kaka jolony nowacho, ni ewi mbaka moro amora migoyo, ng'at achiel kata ji ariyo nyaka bed gadieri machiegni e winjo kuma diech Ludhe Dongo nitie. Momiyo nochaka Ludhe Dongo, ne nitiere jodongo machon mambele. Kano obiro ka, jodongo mane iluongo ni jodongo madongo. Ne gibiro ka to kane giyudo ka to ne giyudo moche moke mane odak ka. To moche go kane giyudo kodak ka to ne gidwa ni gidak ka. To ne giwacho ni to jogo nyalo daro gi nang'o. To ne gitimo rieko moro, ne gipa Ludhe madito madongo dongo. Madongo dongo to gi kuodi. Koro ne gituo ni gidaro moche gi ka. Koro ne giloso Ludhe gi, kane gisiko to ne gidonjo kuom moche gi. Ne gigo moche gi, gigo radar. Kendo ne gigo asaidi, mane giriembo, manodhi kamoro ni piny miluongo ni Kodera. Ne gidhi piny Kalachuonyo. Koro ka ne giweyo. Kane giselingo giweyo, emane jodongo ma wuone ma kwerewa nowacho ni aka, koro en kama ne wadare wasigu. Koro waluongi ma Ludhe Dongo. Koro emane gibedo gi Ludhe Dongo ka, luth madongo dongo mane gigogo ji. Emomiyo ka story nobedo ni Ludhe Dongo. Mar ariyo, koro wantiere koro wan jo Ludhe Dongo,
koro wabeda beda ka ji wanyuol ntiere jodongo go koro tho koro pud endelea mana gi luongo ludhe dongo kane sikulu biro nwang'iyo ni to sikunde wanyalo chak nying mane koro wang'iyo ni karwa ka ne wasigu odaro ka gi lweny koro sikunde wachako ma ludhe dongo koro mae momiyo ludhe dongo ni entie ka nyaka sani kata nyithindo mwanyuolo sani pod endelea mana gi ludhe dongo karwa ka kakwa ng'ere wan mokwongo ne wan joma mane joma ne mbele kacha ne joma kiny koro ne gin mana ka kinyo gino koro norumo koro sani koro maendeleo matinde waloso nyithindo ma kawuono mana kaka nyinge mar ludhe dongo alwora ni gin dongruoge mage ma osenenoe. Aneno ka en kama okwe kabisa, wantie gi kwe kata njore moko matimore kwed moko onge ka. Wan gi kwe makata ohandwa matindo mawalokogi kata kiweye katiweya kionge gi paro moro ni jomoko nitie maricho. Kawuono to gin joma beyo kendo gihero dongruok mane giseluongo nyaka land surveyor machiro ni no osepogi chiro ni obedo demarketed ma ng'eyo ni kako chakore ni tibiro gere mobed chiro makare. Mana kamano ne koromboga juangi kama wachopeno ageno ni nondo mar ludhe dongo odongo kod yo makare kendo kod ing'eyo ni jodongo mane chwado ganda matimbe gi ne yombe kod ludhe badongo mondo riegi sani ng'iyo mana dongruok mar ludhe dongo. Ero kamano kuom bedo kodwa e chenro ni warom juma manyien kuma biro duogo kod nonro mar gweng' machielo. Ne an jata chenro mari Millicent Adhiambo. Bang'eyo kamane nying mar ludhe dongo wuok e nyakwa Ramogi kendo ni koro in gi ng'eyo mathoth kaka koro ibiro kalo kanyigo e picha ting'eyo ni nying no nowuok kama nade chakruok mare en mane. Sigana makare ahinya gi Millicent Adhiambo kowuok gwenge mag ludhe dongo Homa Bay County. Wadonjane mag ohala kambi mar bans mar Easy Coach koro owito oko kuma manyo giketo ne joting' rech e basno. E ote mar Easy Coach okoni kuma kamano koro wito oko kendo jowuoth ni kod thuolo mar sombo mwandu mag rech e kido mora mora koriwo mago mobul ma owang' gi mo ma owang' gi chumbi to kata mana rech ma orewe iro. En resruok ne jogo mane osegolo ywak margi ni Easy Coach owacho ni kit rech duto koriwo mbuta, ngege, kamongo, omena kod kido mamoko mag rech koro ok dhi geng'negi. Mak mana ni chik ma kambino keto en neno ni osigo mag rech obo makare ma ok nyal rocho alwora mag jowuoth mamoko. Kapod wadhi nyime oganda koro nyalo oro omenda maromo siling 500,000 e yor ong'we yamo bang' bengi maduong' ma pacho ka CBK mar medo kwan omenda ma inyalo or e yo makamano ne kembe mag tudruok. Safaricom kaachiel kod Airtel duto oseyango ni koro omenda ma inyalo or odiechieng' ka odiechieng' omedore ka ma inyalo or dichiel to pod en mana siling 150. Ma en medruok mar ariyo e omenda no mane omedi kowuok siling 70,000 nyaka 150 dwe mar adek mar 2020. Okang' ma kamano igeno ni biro jiwo ohala ne jogo ma oro siling 35.8 higa ka higa mokalo ne oro omenda go kokalo yor M-Pesa kende, ohala mane okelo ne Safaricom yuto mar siling bilion 117. Bengi mar Equity omedo yuto mare mar dweche 6 mokwongo mag higani kod 8% nyaka siling bilion 26.3. Jatatije mar bengino James Mwangi owacho ni ohala makamano kel kod medruok e yuto mar nyinyo ma ijuogo e wi hola kaachiel kod yore manyasani mag timo ohala kama 65% mag ohala itimo oko mar bengi. Equity bende omedo kwan mag hola magichiwo ne oganda kod 26%, kata obedo ni luoro to nitiere ni thoth bengi ma pacho ka koro keto mahino e chiwo hola ne piny owacho. During the period, nearly 300 billion. Most of that money has gone into loans, and that is why net loans to customers have grown to 26%. The central bank rate has been increased
to 10.5, but more importantly, because the government is crowding out the private sector by offering 16 and 17% for 3-year treasury bonds. Human beings, owners of deposits, are rational, so they go where they earn most. And since we have given out loans, we have to continue funding those loans. Of course, then we match the government. That explains why the interest rates have gone up. Jomantie sekta mar limbe kaunti ma Mombasa unyiso mor margi kaluwore gi kwan mar welo masani ni malo e kaunti no. Gikone sani thoth otende ni kod welo manie kinda tamalo 50 kod 70 ka geno margi en ni kwano biro medore kochopo dwe mar 12 mar higani. Jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko miyo ler. Dhowedhi, hotels kod migawa kachiel kod kar historia mar Fort Jesus gin mana moko kuom kuonde ma welo masani timo limbe Mombasa yuore mathoth. En gino masani kelo buonjo ne jogo manie sekta mar limbe makoni gi mor gi kwan welo momedore dwe ni mar 8 kowuok e kwan atamalo 50 dwe mar 6 nyaka e kwan atamalo 70 gi wiye. The higher number of people, of tourists we are having at this particular period, this August holiday, is more of the local domestic market, and this is because of the linkage between the school calendar and this particular peak period. However, we have also had a significant number of international arrivals on the fact that our wildlife migration season starts in July. Okang mar piny owacho chiwo thuolo ne moko kuom ndeke piyo Mombasa achiel kachiel kuwuok e pinje maoko, wuodh gach reru mabiro achiel kachiel Mombasa, kaachiel kod kwe masani onyaye pacho ka e moko kuom gigo momiyo kwanno omedore. Direct flights zitaweza kuweza kurudi hapa pwani kufuatia amri na mipango ambayo serikali imeweza kuweza kufungua ama kufuatilizia ile mpango wa Open Skies Policy. Jambo lile ikiwa litaweza kufuatiliwa zaidi ni kwamba tutaweza kuendelea kupata wageni wengi wa kutoka nje. Wenyeji wamefurahi kwa sababu kila wageni wakiwa wengi kuna biashara zinaendelea. Wale wenye kuuza vyakula, wenye kuuza barafu, wenye kuuza vinyago, wenye biashara tofauti kama vile tour guides, wale wenye kutembeza wageni pia wanapata vipeni vyao vizuri. Kata kamano kwan atamalo maduong' mag welogo gin jopuonjre mabiro limbe kaachiel kod somo. Thoth jopuonjre ne wayudo e kar historia mar Fort Jesus mantiere ei Old Town. Tumekuja hapa Fort Jesus kwa ziara na tumefurahi sana. Mi nimeenjoy kuona Waarabu wenye walikuwa wanaishi huku, tukaona kanisa la Portuguese. Pia tumeangalia vile ambavyo wa Portuguese walikuwa wanaishi huku, tukaona kanisa yao, tukaona paka mifupa ya nyangumi, na tumefurahi kama Moi Primary School. Kwa hivyo tuko hapa sio kutembea tu, ili hali hata kusoma, manake ziara yetu ni ya masomo. Tumekuwa na wageni, alafu sasa pia kumekuwa na changamoto moja kwamba kuna e-citizen yatakana itumike katika malipo. Sasa ni system mpya, alafu na wageni ni wengi. Kwa hivyo imetubidi kidogo tuchangamke, sote tuingie kazini. Hata mimi wanaingia na simu yangu pale, tunajaribu kuingiza watu, lakini tumefurahi kwamba kwa muda mrefu tulikuwa hatuna wageni sampuli hii. Geno mar jogo manie sekta mar limbe en ni kwanno kidek dhi malo dwe mar 12 to chutho ni mar mano e thuolo mawelo mathoth thoro time limbe Mombasa. Ma kata kamano gikoni biro mana timore ka kwe nitiere. Kadiria wageni wa kutoka nje tunaweza kupata kuanzia 200, 300 na locals tunaweza kupata hata 1000, 1500 kuendelea. Tunashukuru. Maandamano ambayo yalikuwepo na ile vurugu ilipelekea kwamba kukawa na upungufu kidogo wa projection ambayo tulikuwa nayo. Lakini kwa sasa tunafurahia kwamba mazungumzo yameweza kuanza. Wito wetu tu ni kwamba vinara hawa wataweza kuzingatia swala lile ili kwamba amani iweze kudumu na tuweze kuendelea. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadonje weche mag tuke Kenya kwa Ramogi. Riwruok matayo tuke mag Olympics e pacho ka The National Olympics Committee of Kenya ochiwo sir ne tim mar wakeni mar hockey e kinde ma gitimo ikruok ne tuke mag ng'ado tiko mar tuke mag Olympics mibiro bagi boma ma Paris e piny France higa manyien. Nok Kenya omiyo tim mar Kenya omenda maromo siling milion 3
mabiro konyo e weche mag wuoth, nyiepo mag gige tugo kaachiel kod nyiewo lewni mag timo orako. Tim Kenya osebedo katimo orako margi e alap mar City Park buore Nairobi ka gigeto timo maber e tuke mag ng'ado tiko mibiro bagi e piny mar Afrika ma milambo kochakore tarik 29 dwe mar 10 nyaka tarik 5 dwe mar 11. Out of the limited resources, we've been able to sit an executive and approve support for the team. And this support is very specific. It is support to prepare. And therefore today we are pleased to announce to not even the leadership, but to the players and the coaches that will be availing 3 million shillings for their preparation. Really grateful for this opportunity that NOC has given unto us. We've been looking forward to such for a very long time, and with this I think it gives us even more motivation towards the qualifiers, which we are really looking forward to, so that we can qualify for the first time to the Olympics as the ladies hockey team. Kodhi nyime ni tuke adhula mag chapa dimba ma oseri kod kambi tudruok mar Safaricom ochopo ng'iende gwenge mag Imbo mar Kenya ka joloch biro rakore e finals mibiro bagi e kind tarik 26 gi 27 e lap Mabuhungu Stadium e kaunti ma Kakamega. Maromo timbe aboro mag nyiri gi yawuoyi ma hikgi ni piny 20 kendo wuok e kaunti za 4 mag Imbo mar Kenya biro rakore mar yudo loch ma biro tugo e tielo mar finals giko higani. Therefore, we are ready. We are just waiting for the day as we count down. Vihiga, Busia, Bungoma, Kakamega here itself. A lot of emotions, some winners, some losers. But all in all, I think there's been some very great talent shown amongst our youth. Very many young, talented players who, the way I'm seeing, they can easily go very far if they are nurtured the right way. Wadonje mutende kod weche mag volleyball. Team mar wakeni matugo tuke mag volleyball mag Strikers osebedo oko e piny mar Morocco kuom dwe achiel ka gigeto ikruok ne tuke mag pinje Afrika mibiro bagi lap ma Palais Polyventre des Sports boma ma Yaounde piny Cameroon. Team mar Malkia Strikers osebedo gi tuke mathoth mag osiepe piny mar Morocco kama bende en thuolo mar timo ikruok ne tuke mag piny mangima. Kapten mar team mar Kenya Masi Muim ni kod geno ni Kenya biro timo maber e tuke mag pinje Afrika. Kenya oseloyo final adek gi team mar Cameroon e higa mar 2017, 2019 kod 2021. Tirza Atuka, Rose Magoi, Leonida Kasaya duto oseduogo e team mar Kenya bang' bedo oko kuom thuolo malach nikech hinyruok. Kocha mar Kenya Luzmar Demura olero ni en gi geno ni Kenya biro timo maber. France. Timu imekuwa poa, hakuna so far anything kusema kitu mbaya. Players wako focus kwa sababu wanajua ndio championship peke yake ya kupeleka timu mpaka Olympics. So kila mtu ako ready, mliona mazoezi vile iko, psyche iko juu sana. Na believe even the new players wala wameingia kwa team, wamejail, so hatuna problem yote, ni sisi tu nini kumalizia nini championship. Tuke mag golf e kind rowere mibago e alap ma Muthaiga Golf Club ochopo ya kirikeke ka jotugo ariyo momako thuolo mokwongo gi mar ariyo opogore mana gi point achiel e kindgi. Krish Shah mane omako thuolo mokwongo chieng' wuok tich sani oduogo e thuolo mar achiel bang' wito thuolono odiochieng' manyoro ne jatugo Mikael Kihara gi point achiel. Kihara nochako makare tuke odiochieng' ma kawuono kapok giwilo thuolo mokwongo nyadidek gi jatugo wadgi Krish Shah. Ewan Van Niekek omako thuolo mar adek e chung' mar jotugo gi points 7 tok Krish momako thuolo mar ariyo. Yeah, day was good today. It was just a couple of mistakes in the first 9. Second 9 was much better. It always all the day second 9 I've played much better. Just putter was not the best in the first 9. It was better in the second 9, and I was hitting green, so it was all good.
Yes, I mean, my plan was not to allow him to get the lead, but he did. But it's not because I was playing bad golf or anything, but he just played really well today. So it kept the competition nice and competitive throughout the whole round. Giko mar weche manyien mag OIMORE RamogiTV odiechieng' mar tich ariyo tarik 15 dwe mar 8 2023 nyakwa Ramogi. Erokamano kuom keto RamogiTV kendo bedo koda chakruok nyaka giko. Puoch gi pak amora inya kodi kamoro amora ma intie. Eriko demo ka wuok chunge wacho ni awuoro ludhe dongo. Awuoro kaka jodongo ma wuok ludhe dongo ne riek chakre chon. Batinjo makare kendo RamogiTV ler ahinya. Amedo mana keto wanga ka winjo weche manyien kendo weche makiere dho jatend piny awuore to onge mana wach wan pod waonge kod jatend piny. Wadhi mana bedo godo tok higa 2027 Kevin Obongo kawuok Ahero kabonyo Kanyagwal mano pache. Okay, Janabi wuodo guta mar wang' neno debed ni jong'anyo degigo gi bunde to Al-Shabaab to nego ji to ginyal dhiye mapiyo mondo gitieki. Awuoro Kenya mano nabi wuodo guta kawuok wang' neno wacho kamano. Erokamano counties government ma Kisumu kuom paro gero chiro manyamasaria ma koyango ndara tin to chiro opong' makata kalo tek. Dan Owino kanitire Manyata koyango. Erokamano nyadan kuom kwayo maria gino ni manager mar boma ma Kisumu Abala Wanga kachiel kod ten county ma Kisumu winjo wachno kendo mano be gibiro ng'iyo. Koro amor ka oyieni wadhi ting'o rech kuwuok dala. Joma ni Nairobi samoro ogeno mana gimioro kuwuok dala no koro kaka yudo njwele kata kama ongo moro to koro chieng'no supridore Lokromos kaka pile. Benta Charles wuok kare Nairobi. Erokamano diki makwero Babatoni to wacho ni ero koro bero selero nwa wach ludhe dongo kama no wuokie. Koro ochoto dong. Ochot modong makindu bende koro ulernwa. Korka weche mag tuak tano ni kind Kenya Kwanza gi Azimio en mana ketho sa kaluwore kod gik mawuok e dho jotelo mag Kenya Kwanza. Jo Kenya ojipanga tu en mana survival for the fittest wacho kamano. Okay, nyakwa Ramogi dabed gi thuolo Frodas homogi te kata kamano pod gi pak kendo erokamano maduong' ahinya in miyiero RamogiTV nyadichiel kendo e thuolo ni ma watieke weche manyien mag OIMORE. Elo yamo siro weche manyien kamora mora magintie. Reporters waduto temo luorore gwenge counties wa mopogore opogore ma Nairobi ka. Jotendwa koting'o Bonyo kachiel kod Ken Muga ma bende ochungonwa weche gi kendo kelo yo makare. Nyakwa Ramogi jogo picha mano dhi oko gi mantiere koda kasani mamiyo weche gi biro ni yo makare kendo maleo kama kabedo kaka Dimbo Rayo Odino pod gi pak gin bende gin e kama bende wa kelni weche gi kanyo director mara Bob Wafula kachiel kod jalo mabende miyo ni weche gi kaka somo to biro ni ilongo ni Irina Suza kachiel kod wuoda Karachuonyo ilongo ni Ben Ombura kata Ben Teke. Kasto Kev sound engineer nitire kanyo kachiel kod Liza Weno. Nyakwa Ramogi pod gi pak ye kan kod Lewis kachiel kod mabende medo konya ka jaloko mare thuolo ni duto obedo Wilson Ochuka machiegni kendo e thuolo machielo RamogiTV nyakwa Ramogi ka pinyo yaore pod warwakerwa ka weche machielo kamano ka imedo bedo jakakorwa kendo imedo bedo e odwa mar RamogiTV. Erokamano nyinga George Bati Otieno Mokwe.